Omera maji makoro timre. Maji makoro kayie. Nyalre. Omera maji. Never. Okanya bedo secha deke kanisa nyeri to jadolo. Okanya rito jadolo secha de. Ozu. Ne. Saraj. Sanoma. Saraj. Ari paro moro. Ang'o manyalo keto jadolo ni kusu sadaka manyonje wamiye last Sunday. Ari paro moro. Amoro sadaka nenye. Otucho. Bakuru Yesu. Yo paki. Ero kamano. Ero kamano. Kapok wadhi mabor. Agoni ero kamano ne Nyasaye. Mosalo sutulo ni. Anoto sama tin lakini wabro dhi mbele. Kapok wachako, wabro kwayo brother marwa. Mr. Zum kapita. Yes. Mondo okonwa gi wewe jadolo ketu bag neno kamano. Mondo oyawnwa gi pako. Kapok wadhi mbele. Yes. Jadolo malo. Jamalo. Wabiro chungo mokwongo wabiro chungo malo gi wer namba million 4.4 million 4.4 wachunguru malo gi wer namba million happy birthday KB happy birthday KB happy birthday KP wuod uyoma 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 KP wago erokamano maduong' kabisa waseyawo chokruok gi lamo kendo gima koro adwa ni mondo akonu an kachung' mbele kaka katimo neno Yeso pake kachung' mbele kaka timo neno tadwa ni mondo akoni odiochieng' ma kawuono nyathina miluongo ni kata nyathiwa miluongo ni KP nigi birthday kawuono kendo en birthday ma koro timore e gwenge duto te ma nyaka jo social media nyaka jo mbui kochakore e gwenge mag Amerika Yeso pake gik madhi kama jeroko gawiya owadenu kasani koro juogi mar KP uwuok Yeso pake otimore e gwenge mag Amerika nyaka US otimore online ka nyawuoyo go wetena machalo kaka YouTube Anyango to gi Facebook Eunice to gi WhatsApp Aoko to gi Yao Monica to gi Twitter Anyango nyogi wuoyo koda kendo nyakono gi ni yawa nyathiwa dhi bedo gi birthday kawuono en gima mit manatari kendo KP wuod uyoma biro timo birthday ne kawuono ng'ani kek ni kanyo kek nitiere kanyo wan gi kek yani kek moger gorofa wan gi first floor cake wan gi second floor cake wan gi third floor cake wan gi fourth floor cake wan gi 5 floor cake wan gi 7 floor cake wan gi gwen kendo kel gi tipi ng'ado magi power so dok kendo jokel manyoro iyecho magi bunda kuon to koro nitiere ineno machakoro kek mok poge biscuit gi swide machakoro kek gine birthday mok poge sweet gi biscuit machakoro ichame dhiang' ichame diel ichame rombo gweno chamo wabiro dok bedo piny gi wer mulane dhod chunyi Iwinj karo koni gimoro. Rowacho ni KP wuod uyoma dhi bedo gi birthday. Chieng' mane mama ochure. Chieng' mane mama winjo matek. Chieng' mama ochur. Pogore. Hallelujah. Were mikweyo kogini. Happy birthday KP. Happy birthday KP. Happy birthday KP wuod uyoma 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 KP wuod uyoma